Controller of budget no goyo mbaka motenre kod wuodhe mane CPM oleno wacho ni wuodhe gi samoro gin gik mapek ma inyo japiny wacho ni keto pressure e chumi sana itiyo kodgi nitiere currency mitiye kodgi pinje samoro e dola kae iyudo ka wuodhe pod nitie kendo ne achiel kuom oboke ma pacho ka nogolo chenro mar jatend piny kaka no wuoth jomoko nogolo e paro ni ok en gino ma bende kelo ber ahinya to be kiwinjo gik modhi timo adier nitie gik modhi timo ma samoro konyo nitiere omenda manowach kacha ni oloso tudruok e kind pinje go gi Kenya yore mag ohala iparo nade be sirikal winje ywak japiny kopo ne giwacho so sirikal timo ni mae mwadwa timo to wabo time kana japiny ywak. Erokamano. Wuodhe ok rach, lakini gimonego bed ni wang'iyo kaka jopiny en ni to en value mane ma wayudo kuom wuodhe matimregi. Mana kaka wawacho sani, sirikal choko pesa e yore adek. Yo mokwongo en choko ushuru. Okay? Yo mar ariyo en kaka Moleno wacho chon cha, nitie pesa ma giyudo kuom appropriation in aid koa e migepe mopogre e sirikal. To yo mar adek en kokalo kuom gima oluongo ni grants. Kirango budget wa sani, pesa ma sirikal oseyango ni dhi tiyogo implementing budget ni en $3.63. Kuom pesa no, giwacho ni $2.9 gidhi choko kuom ushuru. Then modong'gi gidhi choko kuom migepe mag sirikal, pesa ma migepe mag sirikal choko kalure kod tije mopogre ma jopiny yudo e migepe mag sirikal go. Erokamano, yien nang'adi matin.